Beach mar higani. Sharon Ongao, Ramogi TV. Nyakwar juang mano na ramenya mago maga counties adek mano moriwo Meru, Garissa, Kanyakla kod county mano ma Kirinyaga. Kanyaka sani e county ma Meru ji ang'wen pinotero ma bende koro chwalo kwana mago mag ji mowito ngimagi nyaka sani koro ji 255 mawuok e ute mano 67 bende oula osedaro. Kopogore gi mano, jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mar mondo mi obed motang' mondo ogeng' midhiero mikelo kod oula kaluwore kod koth madhi nyime chwe e pacho ka. Koloso e nyasi mar chako chenro mar konyo joma mine mano bagi kod jood bura malang'ata Felix Oduor, Gachagua osiemo joma temo kalo wi pige mogudore. Ewi mano olero ni sirikal maduong' biro medo kedo kod midhiero mikelo kod oula, to kata kamano okwayo jopiny duto mar mondo mi olu chike moketi mondo geng' masira mag koth. Jood bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris bendo singo konyo jomoyudo kethruok kod lala ma koth medo kelo e kaunti ma Nairobi. Passaris oyango ni ochiwo kuonde nindo 200 ma ibiro res godo familia maulo dari michege. Na watu ya Kenya pia wajichunge. Hata kama serikali inawasaidia, usiende kujitupa ndani ya maji. Tukisaidiana na serikali, tungangane na hii janga na mafuriko ambaye imetutatiza kiasi fulani. Saa hii tunajua kuna floods nyingi Nairobi. Tunataka kuwaambia tafadhali, mumesikia hata Deputy President akizungumza, musipigane na nature. Kama mumeambiwa muhame. Kama mumeambiwa musivuke mabarabara saa ile kuna mafuriko, musivuke. Tumepata mattresses, right? Na hizo mattresses nimedonate 200 zitaenda kwa Mheshimiwa Jalango ili wale ambao wako na shida watapewa magodoro kwa sababu kila kitu ilienda na maji, si ndio? Ekindeni makoth medo